Piny owacho yango kenge mag chik ma ka opuodhi to biro thiro tiyo kod uso ma oyaye mar yedhe mamero ji kod kong'o e pacho ka. Okengego oriwo keto kum ne oganda ni nyalo mana madho kong'o ka osekalo higni 21 mok higni 18 kaka pile. Parogo bende oriwo kum mar ket ni ok nyal us kong'o kuonde ma ji odake. Joyce Oduor nigi ler mar wachni. E romo mar yango kenge manyien mag chike ma igeto ni biro konyo kedo kod uso mag yedhe mamero ji pacho ka, ma en okenge ma duol ma NACADA wacho ni biro konyo e thiro uso yedhe mosebedo ka itiyogo asasa kod rowere. This policy provides a clear framework for interagency coordination, intelligence sharing and stricter enforcement of existing laws to dismantle the networks of producers, traffickers and peddlers who profit from human suffering. Laktar Stephen Mairori, ma en jakom e board mar NACADA, olero dwaro gi ne sirkal ma pacho ka e keto kenge mopogore opogore ma biro konyo e thiro uso kong'o, ka moko kuom okengego gin chungo lendo mag uso kong'o e wang' jowi, chungo uso gigo mag math e kuonde manyien kaka magawa, kuonde yueyo, dho wath, dongo, alwora mag skunde, tesende nyamburko e kind ka paro mag chik bendo riwo chwalo malo higni moyiene ng'ato madho kong'o, mano kowuok e higa 18 nyaka higa 21. We also want them to put warning the alcoholic drinks in alcohol outlets depending on the population density. Bedo katimo ohalano mar uso gigo mamero ji, bendo misiem mager ni kaponi opuodho kengegi to ibiro makgi ka gidhi ataro mar chik. Illicit trafficking, manufacturing and sale of drugs and unregulated alcohol will be met with the full force of the law. This policy empowers us to intensify our operations against the drug cartels, illicit brewers and peddlers who prey on the vulnerability of our people, especially our young children. Ka apisas mag sirkal mosebedo para manyime e jiwo lwenj kedo gi tiyo asasa gi yedhe mamero ji, bendo signe gi ber kod puoch gi sirkal. We will empower our administrators with the necessary training and resources to lead community dialogue, establish local multisectoral committees, and engage stakeholders in implementation of various interventions in the community. In fact, we will be rewarding administrators who do a good job and officers, either with promotions or state recognition. Joyce Olo, Ramogi TV. Duol matayo yiero pacho ka IEBC koro yango ni jopiny ok nyal golo jaod bura e telo kaluwore ni onge chik machiwo lai malong'o mar timo kamano. Jakom mar IEBC Erastus Ethekon lero ni kata obedo ni pend chik kare mar 104 to chiwo thuolo mar golo e telo jatelo moyier, od bura to pok oloso lai makare monego luw e timo kamano.